Gigi nyalore. Tena ang'omio gibedo matek. Amedi matin kamoro kama Loiso wacho kan. The argument about SHA is not working. Ingeni to even jotelo mawinjo wa Osco Mondo chen SHA is not working. It's not working. To seche miwacho ka ok work to jomoko jana pana gino tiyo nya dhi subtal bano thiedho. Gima Lois wacho gima wacho kan SHA is not working. SHA igole siling 5,000 contribution mari. The previous one mar NHIF cha ne igolo siling 500. Koro ka golo siling 1,000 I expect different services. Okay, I expect the services mani mia the NHIF mar 500 emo mia give the same services mayude siling 1,000 ma agolo siling 1,000. To me maneka ka wacho kan it is not working. It's not working any I go on the mono subtal Masia County Referral Hospital. Mikorosha or receive every milungo ni facility dispensary ma teacher facility development fund. Makapo ni facility ma ndere church or kama Gobei church. Gobei hospital. You don't pass a chande man joko yud chande. Onego bed ni koro en gi equipment mopogore. Onego bed ni koro Gobei hospital manyocha oge kod laboratory nigi laboratory. Onego bed ni Gobei hospital manyocha oge kod a proper pharmacy mobedo equipped gi yen manyocha mang'eny koro engo because of the amount makoro SHA nyalo bedo ni provide. Because kech koro contribution ni malo compared to contribution machon chande. Number 3, jomane contribute 500 kande moko ntie mapoko register. Koro nyalo nyiso ji ni labda onego bed ni ji mang'any register mag facility. Mana understand. Ing'eni ng'ama ondik eti ng'ada. Monego bed ni jokma other contributors ma are not in employment kata by the time magibiro to gini opango ma jokma ondik kande can still provide these things. Koro SHA nonego bed ni by now pesa mose collect osechako feel the differences. Wawe yujuni sub one korika korosira kama wuokie one gimilungun sub-county hospitals. Sub-county hospital, I expect by now all the sub-county hospitals nigi maternity facility.